Migori. Pinje mag Afrika ma pod ni chien weche mag rito nyithindo ahinya to kuonde somo kaluwore gi lipot mar riwruok ma ok mar piny owacho Save the Children. Kwan mar ji maromo milion 48.8 mag nyithindo ma osedarie kuondegi mag somo milion 19.1 wuokie pinje mag Afrika ka piny libamba ma Sudan emotele kwan go. Magi noyangore e romo manokelo kanyakla pinje 121 manochwoe kogno e winjruok mar rito nyithindo Safe Schools Declaration manobagi e boma ma Nairobi. Judith Omondi lerono mathoth. Ywak nitie ni kwan mar nyithindo ma weyo skunde nyalo medore ahinya to e pinje mag Afrika kaluwore gi dok piny mar omenda mar sir ma osebedo ka biro ne pinje mag Afrika e weche mag somo kod thieth ma oyangi e kinde romo mane okelo kanyakla riwruoge makedo ne ratiro mag nyithindo ka otelnegi kod riwruok mar Child Frontiers Voices. We believe this event is really important given the changes in the child protection landscape in the last year or two, particularly with global funding cuts, the acceleration of climate change, the dislocation of more communities. Protect nyithindo gwenge mopogore opogore kata Kenya mzima. Skunde ma nyithindo dhie koro twakni bro miyo waparo kuma wae. Komachielo e romo ma okelo kanyakla pinje 121 e boma ma Nairobi ma oyuorie kod jodito ma opogore e sirikal kama oriwo jotend migepe Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo Migoso Gamba kod jagoro mare Julius Bitok oyangore ni pinje mag Afrika pod ywagoro e weche mag rito nyithindo e skunde. E ripot mane ochiw ka e kwan mar jopuonjre 48.8 ma osegolie kuonde mag somo nikech weche ma opogore kama oriwo lweny, midhiero kaka oula mapek kod oro, 19.1 wuokie e pinje mag Afrika ka piny libamba ma Sudan pod otelo nyime. Pinje mamoko ma bende ne omulie ripodni oriwo Gaza ma higni 2 ma okalo, atamalo 97 mag skunde oselwar piny kendo jopuonjre odar nikech lweny. Sudan now faces the largest child displacement crisis in the world, with over 6.5 million children uprooted after 2 years of relentless violence. As of June 2024, for example, over 14,000 schools are closed due to armed conflict. In Kenya, we are working tirelessly to integrate the principles of the Safe Schools Declaration across our education and security frameworks. We recognize that insecurity disrupts learning, and therefore we are strengthening interministerial coordination to reduce risks to learners, teachers and the school's infrastructure. E piny Kenya kopogore kod lwenje majuko jopuonjre, sirikal koni kit somo manyien mar CBC dhi kelo lokruok mar paro e kind jopuonjre kendo wach mar chuno jopuonjre kod kit somo moro dhi rumo, gino makamoro bende nyalo dwoko piny kwan mar jopuonjre ma weyo skunde. Mae kaluwore kod jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok. The competence-based education in Kenya. We believe that the pathways that we have created, the 3 pathways, that is STEM, social sciences, and arts and sports, creates a very good opportunity to create a very safe environment for our children, because we are not forcing children to do what they don't like. We are encouraging them to be competent in the talents that they have. Romoni en mar ndalo 2 kendo kochopo kinyi biro chuo kogono oboke mar singo mar pinje 121 e kedo kod arita mar jopuonjre e skunde kendo kelo lokruok kochopo higa mar 2032. Judith Omondi, Ramogi TV.